Sheila, ing'e ni wadhi wachomo kuma wadhi e yiero. Jopiny koro ang'o ma nyaka gikete maino ahinya ka gidhi yiero jotelo gi? Nikech iwacho ga ni iseyo gwang' to isegweno bende. An pile ka an Nyakacha to anyiso ga jogo ni kiyiero jakuo to nyaka kwali. Kiyiero jalweny be nyaka kony. Koro gin ema iyiero. To ing'e ni jopiny gi be nyaka segi nikech gin be ma giketo jogi e kom. Ka giyiero jabeti to en mana En mana- dhawo. en Ibro mana Mana beti, lep. ibro beti. Aparo ni mara ajiwo ga jopiny pile ni nyaka wabed motang' kabisa gi jok ma wayiero nikech nitie jok ma siasa mitnegi moingo dongruok. Afadhali kik ager kata chiro kuma intie nikech Trevor cha pinga. Afadhali daraja miwachogo ji olor alora piny kanyo ok anyal mulo nikech nokigona ombulu. Ineno? Kidwa yudo jatelo maber nyaka obed jatelo ma dongruok. Kochopo ni ipimo siasa gi dongruok to sama oseyiere mobet e kom cha to dongruok ema oketo okawo kipawa ma otero mbele. Nikech kata obed ni ng'ato ok ogoni kura kata ogoni kura kata ihere kata ok ihere. Ka Nyasaye oseteloni mibedo jatelo nyaka iti ne ji te. Koro idhi tiwe siasa cha chien ting'iyo weche mag dongruok. Gima nyalo jiwo jopiny, ogandawa, joma nie ofis sama ineno awuoye ni Trevor, kochopo 2027 kik uywaru kodgi. Ket aketa ng'ato niya, chung' achung'a ba gimisetimo. Tijni yot. Kik giwerni, kik gimielnu, kik gitim gimoro amora. Nyisgi anyisa ni ooyo mama, ooyo baba. Nwamiyi tich 2022, Ang'o misetimo? wan e 2027. Tiji ne en ma ah, ma e job description e tich mane itimo. Koro dhi adhiya tichung' achung'a tisiema siema ni an kaka gavana maru kaka nuyiera e cho asetiyo gi pesa u maber nuneno osiptal ne onge ka aseyawo yath ni e iye an kaka women rep maru nuyiera 2022 sani 2027 tija gi docket mantie go e chiro asegero asiemo ka a e, e gik masetimo e ni ka nyithindo e marom kama masepuonjo nitie IT station na moro maseketo sani di mano e siasa ma wadhi goyo kama koro osechope ni Trevor Nono to bye, Kaka onge bye, to- bye. kama koro sama koro sama koro kuomia shida mang'eny Migori. Kuomia weche mang'eny Migori. Ama maru gi Nyamita. Ubiro ji ni bye. Kiweka Migori kaunti wamiyo statements makonyo. Wamiyo statements makonyo. Gima temo wacho ni en kindi siasa mabiro mbele mit. Kindi gi jopiny tichung' bath gimisetimo. Yeah. Kindi jopiny bath misetimo. Kisetieko mano titieko gi Nyasachi. Te kaka wayiero jotelowa maber ka wadhi mbele. Apa ni siasa moro ma be ji ne goyo ni o wan gi dhawo moro malo kata kobed ni Wadhi chung' gi jakom akia Raila. tiyo tich ohewa lakini koluong ji e stage kacha an ema miel moingo ji te. An ma kidwa ni mondo ayany ni ng'ato tiketa kacha to ayanyo ni ng'ato. Mane tich orumo. orumo. Wahinyore. Wahinyore nikech weche mag uchumi sani e weche machandowa Kenya kae. Wanyalo bet e studio kaka wanyiero to adieri makende en ni gwenge ma waaye mondo ng'ato obed kata gi 100 moro mondo kik onind kech. Oyud omena ne moro odok go e ot godhiambo. Onge. To samoro ok obed maonge ni nikech in lazy kata ni in gi samuoyo moro kiero tich. Tijno ni kanye? Tijno ni kanye? To en tich jotelo ma un go mondo oyaw wang' mondo omi opportunities mondo obedie. Mondo ng'ato kik bed ni nyalo chiwo. Ing'e ni samoro Trevor, gwengwa koni ng'ato nyalo chiewo gokinyi to nyaka godhiambo chunye chandore ni nyathine dhi chamo ang'o. Fees sani capitation dhi malo. Nyathini noriek okadho otere university. Idwa chako chulo nang'o? Kata nyathini moro notemo watere koro e technical institutions nikech nyathi ka nyathi nigi talanta mare kaka Nyasaye ochweye. To chunyi chandore ni odhi yudo gini kanyo. Nitie sama koro wachopo ni county governments wagi ok oyawo opportunities mang'eny. Moko be samoro keto aketa dhawo matek ma kata ng'ato investor ne dwa biro mondo ogernu nya factory ni moro to ok onyal. Gi wach mibadhi bende. Wach Ka mibadhi investor pok ni odonjo, pod kae. ikwaye pesa moro. Investor kia ang'o. kosedonjo to pod ipenje ni in investor in ja one term, two term, no term koso in ang'ono kapok wadhi mbele. Oh in Ikelo investor, oh in ibiro gi Kevin, mano ok wanyal yie investment ni. Kevin no gowa, Ah, ok en Kevin, ng'atwa. Kevin no asepime, ok ane kowuoyo ga maber. Koro afadhali jopiny kech kagi, To investor gibed kik ni yaw onge kanyo. yedhe e osiptal to investor cha to kik bi nikech gipinga. Mago e telo mok wadwa. Sani jopiny ng'ato kik wuondwa. Ng'ama nwasemiyo tich nitiyo. A gino yom. Nyise anyisa ni kik idhi mabor, be kik iwuo kanyo gorengo ni imiel kata ni wer. Ah ah, siema siema gima isetimo. Kato wakawo marking scheme, wakawo marking book ni e to wanyisi ni e Trevor, iwacho ni igero classroom adi? We wadhi ang'e ago simu gweng'u kacha tapenjo ni class mogero to chal nade? To nogere gi pesa adi? To nitie mibadhi e iye kanyo. To kitimo tich maber to tiji luwi aluwa, onge wach. Ichak iyieri ayiera, in ichak idhi adhiya mbele. Osido in ineno nang'e wach mar yiero mar siasa No, ma koro de- biro ni? Definitely.